Ramogi weche mag kedo kod kuong moko podhi en mano ma dhi nyime e pacho kaendi kendo jatend piny Kenya William Ruto ne osegolo chik mane omiyo kanyo jalupne mano Rigathi Gachagua kweth weche mabende osebedi ka ikedo godo e gwenge mag masawa mar piny Kenya to kod e gwenge duto ma pacho kaendi mar neno ni gitieko weche mag nyuo kuong ma ok opuodhi. Ka wadhi nyime chenro mar kawo kurutu mar jolweny ne orumo odiochieng' manyoro ka jalup jatend jolweny Lieutenant General J.M. Mwangi yange kaka mano otimore makare ka opuoyo jogo manotayo chenrogo e gwenge mopogore opogore ka rowere gana gi gana chope kuonde mano yang mar temo hapgi. E gwenge ma Kisii kinde ma chenrono ne orumo, rowere miche gi miche ne owuok mar temo hapgi ka gibedo kod paro mopogore opogore e wi chenrono. Simfroso Kinda lero mathoth. Chenro mandiko joma dhi riwre kod jolweny osebedo ka dhi nyime pacho kae mangima kendo ywayo kwan mathoth mag rowere maonge tije. To en ang'o madwarore yudo thuolo mar donjo e bad migawo mar lweny ni? E gwenge ma Kisii Central, rowere mane ochopo mar temo hapgi ne omiyo rak mapek kaka yo mar walo kwan matin mar kurutu moket tenge ne gwengego. E pap ma Kisii National Polytechnic, oganda miche gi miche ne omondo chiewo sa 11 okinyi ka gimanyo thuolo mar donjo e bede adek mag jolweny. Lieutenant Colonel Isaiah Ongesa chiwo lere wi gigo ma oganda nyaka kadhie e chenro no. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. For women, they'll be subjected to 3-kilometer run. Mondo wayang chenro ni makare, magi gik ma jogo moyuoro ne chenro ni kadhoe. Odwaro beda kicha kendo mabith mar timo gima idwaro. Felix Nyanga en achiel kuom jogo mane nigi geno, kata kamano geno mare ne ogore Lwanda. Inafika hadi niambia kwa division yangu neve ichukuliwe. Si mimi nimekuja kutafuta kazi kama mtu mwingine wa Kenya. I don't trust the process. Mimi nimeambiwa niko na shida ya kitovu, nikipumua irudi ndani ama nje, niko tu constant. Nikaenda huko kuchekiwa, wakaniambia nitoke juu sina meno. So mimi nashindwa meno ndio naenda kufight huko nje au ni mtu. Chenro mar kawo kurutu ne geto medo kwana pisas mag kadet, jolony mag lwedo, johala mabedo kod apisas mag jolweny. Jogo ma ochopo gigo madwarore onego chope kambi mar Embakasi Garrison tarik 18 mar dweni. Kakoro chenro mar kawo jolweny orumo ayanga higani, rowere mane nigi geno kata kamano dwaro margi ne ok ochopo kare, nigi geno ni gibiro chako kendo gitem hapgi e higa manyien. Simfroso Kinda, Ramogi TV.